Aduoko ni Nyasaye maduong' erokamano mochiwo thuolo mondo awuoye wachne. Kodi jawinjo mondo wawinjre bang'e tang' walam Nyasaye. Adwa nasome Jo-Galatia 5 e wang'e mawacho niya: Kristo nogonyowa mondo wabed joma ni thuolo. Omiyo chung'uru motegno mondo kik uyie chak rwak ng'utu e jok mar bedo misumba kendo. Apako Nyasaye maduong'. Kristo nogonyowa ni to kik wayie chak rwak ng'utwa e jok kaka tij misumba. Kanye madwa naler mondo ang' walami Nyasaye. Gimomiyo wacho ni Kristo nogonyowa e yorni. Ka kinde Musa nokelo chike 613. Ei 613, 10 ne gin ming'eyo mapile kichak malo kik ibed gi Nyasaye moro. Aeto gikie gombo. To chike manodong' gin 603. 603 gin ema kotek. Nyaka jodolo gi jonabi, nyaka jomane oketi kaka josedukai gi jofarusai ne ok nyal makogi nikech ne ging'eny to ritogi be ne tek. Ne giparo kaka dhano mondo gikaw lepgi magirwako mag jora gindikie chik, lak nanga ka nanga gindikie chik, eka koro paro yot. Ne gindiko kamano kendo ne gimakogi gi wigi, to chunygi to ne onge chikego. To mae momiyo ne nyalo yudo ka chikego to mak ndi kendo ng'egi 603, to pod ng'ato timo atima richo, pod ng'ato chuda, pod ng'ato gomba, pod ng'ato nika, pod ng'ato hima. Ne chike to mak ndi kendo ne gintie adier, but dongi neno ka otamre ok nyalre. Koro kane Yesu obiro ma wuod Nyasaye, to notimo chikegi mobedo kanono, to kelo mage 2 miluongo ni her wadu kaka iheri iwuon, to giher Nyasaye gi chunyi te kod ringrini gi pachi gi gimoro amora ma in go, mondo her Nyasaye. Okelo chike 2 mutiyo gi e yor hera. Koro adwa nadhi kodi kaka ne wabedo thuolo. Wach mokwongo manokelo Yesu Kristo gin weche 3 madwa ni ng'e e yusomono. Adwa na el kaka roho mar Nyasaye elona. Weche 3 manokelo Yesu Ja-Nazareth. Wach mokwongo manokele moa e polo ne en mondo kelnwa warruok. Sami wuoyo warruok dil kod richo. Tene no obiro mondo ogol richo mar Adam, ogol richo mar dhano. Kiwuoyo richo to an richo dere adwa ni ng'e kanyo. Richo mokwongo en richo mana Adam otimo e puodho mar Eden, mane ibe nokitimo to abe okatimo. To Adam kwarwa mokwongo ema notimo. Mae to richo no noket kuom koth dhano te. Notamo ng'a ok wanyal gole kuomwa, ohinyowa higni mang'eny, kendo kowuothe kuong'no to gino ne tek nikech en richo mokelo nyaka kuong'. Ma Nyasaye okuong'o dhano. En richo mane pek manokelo nyaka kuong'. Be richo ne manoywa kuong' momiyo kuong' pod nowuotho gi dhano nyaka chieng'no. Koro sama ne Yesu obiro, to Yesu nobiro mondo ogol okelo warruok. To sa winjo kiluongo warruok e dhogi, bed gi ng'eyo ni gimokwongo dilgo mokwongo en richo. Kendo richo no ogolo oko ma richo dhiyo. Apako Nyasaye maduong'. Kendo warruok en mokwongo en golo richo. Kendo ka richo ok ogol to tiende ni pok owar ng'ato. Ka richo ok oweni ma iwacho gi dhogi mikwayo ni mondo weni ma Nyasaye ok oweni richo, to mano pok owari. Tiende richo ng'eny, onyalo kwano gi matin. Achiel kuom gin chode, gombo, nek, paro marach kuom wadu, gik machalo kaka kuo. Mago gin richo. To ok watim gigo, ok wawe timo gigo ni ekiwarowa, tiwarowa mondo wawe timo gigo. Wach nadwa ni winji. Kik iwe kuo kiparo ni mane kowari, to nego wari mondo kuo weyi. Kitimo kamano tibiro neno lokruok. Koro Yesu nobiro e wachno mokwongo mondo gol richo kuomwa e yor warruok. E gino Jo-Ibrania 2:3 wacho niya, ni utunu tony nade ka udwang'o warruok maduong' makama. Tene warruok en mokwongo yie ni Yesu Kristo nobiro mothonwa, kendo tho mare kod ik mare gi chien mare okelonwa resruok. En e bat kod achich mar Nyasaye owenwa richowa. Nyaka sani pod owenwa richo.
Koro mana agenda manokelo Yesu mokwongo miluongo ni we richo. Apako Nyasaye maduong'. Iwe richo ka remo luoko ng'ato. Ka remb Yesu ja-Nazareth oluoko ng'ato, to richo weye. Ok awacho ni weya weya. Nitie gima ne Yesu timo bang'e ka nosebiro mondo ogol richo kuom dhano, to noonge kaka inyalo gol richo kuom dhano ka ok remo chwer. Nochune mondo ogol rembi wuon, nikech magi diek gi magi rombe gi mag dhok to nosega chwer piny to pod onge. Ne uma richo to ok ne gol. To en obiro mondo ogol richo. Gino wacho niya, ni ka remo nodonjo kuomi e chunyi kanyo, to luoko chunyi mabed matar kaka thuluji. Ok chak yudi e tono mar richo kata ng'ie matindo mag richo kuno ok yudi. Ka Yesu luoko ng'ato, to mane magik kodwa e agenda ne mokwongo mar warruok. Apako Nyasaye maduong'. Agenda mar ariyo madwa na wuoyo kodi mos ni nobiro to yudo ka nitie ji mang'eny ma jachien odino nigi. Adwa ni winji, macha ne richo, to mae to dini ni jachien odino ni ji. Gi e yo machuok noyudo ka jomoko ni e jela. Jela ka wuoye en neko. En kama ng'ama jachien omako. Ma ubo uneno ni mato ni e jela. En jachien momaki mar neko. Onyalo bedo janeko wuoyo kende, mano jachien omako. Nyalo bedo ndulume magore piny, kata kama mach nitie kata pi kata ogore ma ndara piny, mano jachien. Ineno dala mag gombo gi misiko, onge gima tere mogik e kiwango no miwacho ni ka ng'ani misiko nitie gi kuong maduong' ka ok en jachien. Jachien nyalo mayi pesa ma idweti dong' nono, kata ni mewo in gi mitokni e ndara, to jachien mayi maya miduogi mine kido tong'e kor gweng'u. Miruo gi mon madongo machala taye ga chunga gi leo kadia gi sipora, uruo ge ndara udhi doyo loki aora, to mitokni to ne ringe ndara. Jachien nogo kodi kwano momayi mitokni gi mwandu gi pesa manie bengi no rumo miduoge gweng'. Gi kwer matin mar nyamkako mane matin idoyo ge gweng'. Ung'eyi kaka tinga manyalo tieko puodho eka ariyo gi jumba Adek. Dongi neno kamano tich jachien. Apako Nyasaye maduong'. Jachien nyalo goli malo maduoki piny, nyalo goli e pak maduoki e nyier. Mano tich mana Nyasaye oneno. Adiera ka ji sandore ka jachien oketo gi adundo, chwado gi boka, giwuotho ka gionge ber. Jochiende chielo gi otieno tulu, nindo onge imoko taya gi nyaka piny ru, nikech jochiende gwaro ji. Joma noketi mane jachien oketo kaka agents mage machala juoke, ne ok gol jachien, ne giriso jachien, ne gidilo jachien, to ne gigudo jachien. Tiende ni ne giume, ok ne gigole. To mae momiyo kati neki tae to chak chieni to teri kuom jadilo biro maumre kuom higa moko ariyo, bang' higni 2 3 odhi duogo gi kukune tek. Mano ni dilo mane kama na juoga nyalo gikie kolo remb diel piny, kolo remb riembo piny. Ne en jachien ma ok wuok gi mana agenda tu. To Yesu ma ja-Nazareth e Mariko 16:15 owacho niya, unugol jochiende nyinga. Omiyowa kar richo cha nokelo rembe, kar jochiende okelo nyinge. Kowacho niya, unugol jochiende nyinga. Adiera kuom nying Yesu jochiende ringo, obed mag mbiko gi mag unwa, jochiende ringo. Obed mag ndulume gi mag neko gi ura, jochiende ringo. Obed ma loko dala, mabed dala mocha, jochiende ringo. Obed gi mogolo yuwe dala mopange shopping center, obed gi mogolo yuwe dala mobiro kapango, otamre doke mier, ochopo Machakos moyedh mitoka motako lor, jachien odagi. En ye jachien mineno kata moro dhako komako ich, kochopo dweche 3 to gwe nyathi oko, ma dhako gol nyathi ma ike podi madhi ik Lang'ata. Ne mawuoyeno dong ing'eyo ni ne Nyasaye oneno ka gik ma kamano omako dhano. Okoni onge wat,
nyinga ema jachien oluoro, nyinga be manigi teko, nyinga ondike mo mania ni kuom luongo nying Yesu jochiende tetni gima nokelo Yesu ne en golo chwe jela ma jachien otweyogie, ogologi dier sama weni joneke lielo, joneke oyalo njili, joma ne rourni oduogo timo neno, mier mane ichayo mane jochiende obetie piny oting'ore malo sama wuoye kodni jodigri yudo, jomitoke yudo, daktache yudo, injinia yudo, dalano manofwenyo nying Yesu ja Nazareth oseneno lokruok, oseneno resruok e nying Yesu nowacho ni unugol jochiende e nyinga. Onge gima chielo migolo go jochiende osiepna. Aneno joyalo mang'eny sama igolo jochiende gikelo remo, ok ong'eyo ni remo ne en mar luoko richo. Jachien igolo kuom nying Yesu, onge nying machielo mosemiwa e polo kata e piny mopogre gi nying Yesu. En ye nying ma jochien ong'eyo, tetni e mbelane matek. En ye nying mang'eyo mane le joringo chien tedho nam mar Galili e Gehazi sama jochiende noneno jal ma nyinge duong', ma nyinge ono, ma nyinge oting'o nyalo, ma nyinge nowal kuom nyinge te. Iluonge ni Yawe, Nyasaye Nisi, Nyasaye Rafa, Nyasaye Elohim, Nyasaye Manutie, Nyasaye Beneza. Sama noneno jochiende go oneno nying no kawuok e yie kotimo dho nam, ne giywak jaler mar polo mar ang'o ibiro tiekowa ka ndalo podi. Jochiende manie bwo pi piny ong'eyo nying no, manie lowo ong'eyo nying no, manie lwasi ong'eyo nying no, modakie kori no ong'eyo nying no, momako pachi no ong'eyo nying no, manowal ma Yesu ja Nazareth owacho gi dhoge ni nyinga unugol go jochiende kata sani, jochiende mag juogi madalo mag sepe koluoro nying no, jochiende mag majin mowuok e nam mooro kuom ji mondo gol remo e yor siri no, oluoro nying no, jochiende mopidhi e gunda kunde machil makelo wich majuol otieno gi kalo kanyo, oluoro nying no, jochiende mag jemo gi mag ura oluoro nying no, jochiende mag mikolo gi mag suo maonge gi maber minyalo bedo go oluoro nying no. Nying Yesu ja Nazareth apako misinga mar lweny mana agenda tu manokelo Yesu. Mana agenda mar ariyo mokelo Yesu, agenda mar adek, chang mar joma tuo. Oneno ka tuo gi mon wuotho gi TB e korgi, osetemo nya wuotho gi kansa, wuotho gi kansa, kiamo kiluongo ni pastorate, kiamo kiluongo ni kiang'o, gin gi nyinge, osewuotho osiptande, winji kati iluonge gi nying maduong' no to giluoro. Yesu ja Nazareth ajabu noneno ka yowuoyi wuotho to mon wuotho gi tuoche madonge dendgi, moko osemako ler, omako chogo, omako ring'o, omako ndhudho, tuo mako wang'i, to mako bwongo, omako kori, to mako ng'uti, lweti tetni, otami wuoth maber, iwuotho go kwajo, omako nding'i, tuoche go ogore dalani, ogore odi, ni chako maber,
kingima ni jasipot to dongineno ka tuoche onore bang'e, dongineno konore osiepna giminyalo timo onge. Iseparo ni ng'ato lokoni, ng'amo lokoni onge, jachien tuo emo ono gino kuomi, ituo pile osiepna kaka koyo ng'ik, kori tung' matek, uluongo ni athma, katobed ma athma, katobed athma. Nitie jal manobiro mondo gol athmano. Yesu ja Nazareth nong'eyo ni jonekni ng'eny e chirni, opong'o miere, tuoche maricho magalagala, katobed HIV, katobed tuo mane. Nyasaye nong'eyo dhano wuoth ka ywak, ok onyal wuotho maber. En tuo mogoli nyaka e chiemo, ogoli ok inyal tamo chiemo moko, omako nyithindi abwanda, maduong' tuo, maluwe tuo, chogo tuo, nyigi kumodhi tedo bende tuo, chuori mudagoni bende tuo, jelano. Nyasaye ong'eyo ni nitie ajenda mar adek ma jachien okelo, iluongo ni tuo gima paro onge, dhano onge gima nyalo paro. Dhok oserume kul kitero mondo thiedhigo, ajuok osetamo diye kod pesa bondi changi otamore. Isedwaro jorieko, joma timo counseling, osetemo onge. Ata penyi ero osiptal mapok opimie, ere mapok idhiye, dongineno kotamore. Kaka imedo dhi e kaka gino medore, tuo marach. Jomoko wacho niya, ma teri e tho, kibaji mar tho osegore kuomi. Jachien to rach, oketo tuo mane ok onyuoligo, ogo kuomi, giminyalo timo onge. Iwuotho gi buok maduong' mar kitundu, ileko jomotho ma ywayi kateri e pinygi. Chunyi rach, isechako lamo mwandu ni nyithindi madong', iseluongo wedeni, iwacho nigi kaka onego girit dala. Ae mano, Yesu nong'eyo ni chandruogno idhi bedogo. Noyie momake kogole puodho mar Gethsemani, kochimo Jerusalem e agoch Solomon. Notwe e siro kod uno askache mag Joroma miluongo nakeda. Nokawo boka ka Yesu kulore, negi chwado madend Yesu otimo remo, negi chwado madend Yesu ogolo ring'o, ondike niya, chwadno nochango tuoche wate. Sama ni chwado, chwat mokwongo malaria ne dhiyo, sama ni chwado mar ariyo neko ne dhiyo, sama ni chwado mar adek halsa gi kansa ne dhiyo, sama ni chwado mar ang'wen ndulme ne chango, sama ni chwado mar abich tuoche mag oguro ne chango, sama ni chwado mar abiriyo tielo otimo pipa ne chango, sama ni chwado mar aboro tuoche mag ich ne chango. Ja Nazareth, nyakwar Daudi, osiep Lazaro nobiro koting'o tuoche duto te kochimo go Kalvari. Kata sani ng'ama tuo moneni otanda majamidekre oseneno tho, nitie Yesu ja Nazareth, jachang mar hono, asenene
asewinje osemula ere tuo apako misinga marleng apako Yesu jakedo apako jalmani gi muya apako jachang barono no neno Batimeo magutimeo katuo mar muofonre kuome kosenyuole chieng'ono ajabu ne kalo Jeriko to Batimeo ng'eyo ni jalni ng'ama ne sayo koro ung'eyo ni jalni ng'ama ne miko koro no ywak koni nyakwa Daudi keta chieng'ono Batimeo nodok dala gi kao komakna luth ere tuo minyalo wacho sani e agenda mar Adek omako iyi kata obedo rip miwacho ne Nyasach mon kata oringo dhi oninde tongi okinyal mako ich wuoyo kode e nying mondik mar Yesu kata obedi tuo mar koyo mar athma momako kori nitie jachang marono sani ere kami winjo ere kamarami ere obed tiendi rami pile chalo gi mamacho ketie abinjo Yesu obed wangi ema biro kagima en muofu isemule yath isebiye yath isekete mag nyaluo pod otamore abinjo nyalo mar Yesu simba abinjo nyalo mar tekune abinjo nyalo mar chang ma Yesu kelo ni jomo yie mama monindano bi nyalo yie ni Yesu chango nyathi matin matuo ogole sikul bi nyalo yie ni Yesu chango jaduong bi nyalo yie ni Yesu chango apenji bi nyalo yie ni nitie chang mar hono apako Yesu thuon iwinjo kama wuoye ndike muma masomo ni Yesu noketowa thuolo mogik nogolowa e tal nogolowa e jela mwabedo thuolo wae chik twadonje ng'wono maroni e iye sama wuoye kodi ni adwaro ng'at moro mapok oket thuolo owinjo ka nitie gimodiye owinjo ka lwenj okete kona owinjo ka tuo chaye owinjo ka jochiende goye ka mpira chiene pile nyithinde onge kwe nyithinde leko joma lawogi adwaro dhako moro mawacho ni jowadwa kiwuoye jachien anene dier oda anene dalawa kawuono ni e nying achiel mawinjo kiyalo mawinjo kawuono gola yalo nying no adware kawuono e oda nyaka resi nyithinda nyaka resi chuora nyaka resi mane ng'ama dwaro winji mama mari ok tek maloyo dhako mane rakuom mane Yesu omiyo kuomi olweny iwinjo mama mari ok tek maloyo Lazaro ma ja-Bethania manotho to bang' ndalo 4 Yesu nochiere mari no ok tek maloyo muofu mane Yesu chango kodhi oluto wang'e ora shilo mari no ok tek maloyo dhako mane iyo chwer higni 12 to sama ne Yesu kalo nomulo law Yesu mochango apako Nyasaye mari no ok nona mane rado mano chango koa elwete Elisha apako Nazareth onge tuo mosetamo Yesu chango onge richo mosetamo Yesu waro
onge jachien mosetamo Yesu golo inie mitamurie awinjo kasaber onega tim lamo tir e ajenda Adek manokelo ja Nazareth kawuono nitie jomidwa gon bondo bed thuolo uchak wuotho e chike ma Nyasaye okelo chiari abadi kotimo tiji tir alamoni e nying Yesu ma ja Nazareth mamano matuono riebadi Yesu change sama lamoni kama kawani lweti ketie kama tuo biro neno chang marono sani kadonje ngimani Nyasaye kamukete lweteno change ubed kore change Nyasaye kawuono jal madwa chiwo ngimane ni Yesu mondo wene richo neno wene richo ne Nyasaye timne ono mar warruok koting'o badi malo kowacho niya Ruoth Yesu war chunya an jaricho tinga badi osiepna wacho ne Ruoth Yesu war chunya ajaricho richogi oseola kawuono amua ndiko nyinga e bug ngima awe kuo awe juok awe mirima awe odhaw aweyo adwar Yesu biye ngimana aol gi lweny aol gi lelo aol gi juok biye ngimana wara an jaricho awacho niya ka in kanyo to chieni ma ok nindi gichando ngimani Yesu de Nazareth donj kuom mamano donj kuom nyathino donj kuom kijana donj kuom jaduong'no gol jochiende duto te obed mag majin obed mor obed maranyuola obed mor bondo keth ngimane goloko in Satan e nying Yesu Kristo ma ja Nazareth ae piyo kuom jalno alamo ni minwa lido bino nyalang'o manyal kokise kanie piny rambugu Nyasaye par jaoda maselina piyo mawuodo manyaka wang'o parna nyasemo parna wudo dera Nyasaye kama entie parna kanisa mar the finished work at Calvary gi joge te parna chief apostle mawuodo rwa parna yubu mawuodo wuko ti parna lolwete Nyasaye kitimo kamano iparna nyaka jatichni neremewa Nyasaye tim kamano mondo nyingi oyudu duong' alamo kan gi yie e nyingi Yesu Kristo kidwara my number na 0748757 anuoyo 0748757 kigona mano tiyuda tuwawuoyo shalom